ni oporo sani mondo imbi pak e yo manyanga e county ma Mombasa kono. Joja oko kunjagi sani thuolo en mari. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, awinji maliw ahinya kowuok e kaunti ma Kisumu kuma winje kibago twak kaluwore gi odiechieng' ma kawuono ni miyange odiechieng' nyako mar Afrika. E kaunti ma Mombasa kaendi bende wantiere gi moko kuom jogo ma bende osebedo ka kedo ne ratich nyithindo manyiri mondo mi gin be adwa ni ginyiso ni to wach nyathi ma nyako e kaunti ma Mombasa kae gineno ka chal nade. To chutho kaluwore gi thuolo mosekalo chien kanyo wasebedo kwaneno ng'ur achiel ariyo makoni samoro ratich nyithindo manyiri samoro ok yud kaka owinjore. Nitiere cases moko achiel ariyo adek mikoni nyithindo manyiri osebedo ka ok yud ratich gi, iyudo ka to chutho familias mago madang' ni chuny boma iyudo ka nyithindo manyiri wuotha ka kwecho tikoni ma en achiel kuom gigo maketo ngimagi kama ok ber ahinya. To kata kamano wawuone gi achiel kuom jogo mosebedo ka kedo ne ratich nyithindo manyiri. Wawinja ni to nyaka sani kwayango odiechieng' ma kamae be nitie ber minyalo wach ni nyathi ma nyako yudo kata nitiere rach to kuonde mage mang'ikruok nitiere tang'o minyalo tim mar bero ngima nyathi ma nyako kwayango odiechieng' ma kama. Machiegni ahinya nyise joneno mag Ramogi TV ni nyingi en ng'a to tich mitiyo en mane? Erokamano George, an iluonga ni Grace Olo, atiyo gi shirika miluongo ni Ujama Center, an project officer to an bende achung' ne ng'iyo ratiro mar oganda. Kaka Jojo wacho ni wang'iyo ratiro mag nyithindo manyiri to kata ji te. To kalore gi atwa mwasegoyo kwa ng'iyo odiechieng' ma kawuono odiechieng' ma waparo go nyathi Afrika, en ni wang'iyo ni ndalo mokalo nyithindo manowuok South Africa nowuok oko ka gimanyo ratichgi kane ging'iyo ni kaka nipuonjogi ok ne ber to kata odiechieng' kaka nipuonjogi bende ne nitie piny. Omiyo magi kapod wang'iyo kwa dhi mbele manyakoni bende sombe ing'iyo malong'o, nyathi manyakoni bende ratiche mar ngimane mar afya mare bende ing'iyo malong'o, nyathi manyakoni bende ngimane e yore mopogore opogore ing'iyo malong'o. Kwang'iyo Mombasa kata kiwuotho iyudo George ni kiwuotho e nderni kata odiechieng' tiyudo ka nyithindo manyiri mang'eny pod nie ndara gin nyithindo macho no nyuol oko. To kwapenjo kata kwabedo piny gi kaka jo sirikal tiwinjo ka wacho ni giloso yore ma ginyalo neno ni nyithindogi omigi ratiro mokwongo. En ratiro mokwongo mwang'iyo to bende nyathini kata odak e ndara bende odhi skul to nyathini kata odak e ndara osechopo e ndalo modhi malo kata monene mar giko dwe bende nyathini yudo pads minyalo miye. Koro omiyo magi weche ma wang'iyo kaka jok matimo ratiro mar oganda. To wayudo ka Mombasa ka bende en kaunti achiel moko ma ketho rocho ratiro mar oganda kata weche mag njawruok mag nyathi manyako bedo kosedhi malo ahinya. Omiyo wasebedo kwawuotho kamoro achiel to wang'iyo ni magi bende gik motim nade momiyo wamakchwa ni manade odok piny. Mana kaka iwachono kwang'iyo e kaunti ma Mombasa waneno ka kwan nyithindo manyiri to chutho mago makwecho miluongo ni street families nyithindo manyiri ema ng'eny ahinya to waneno gi mana kochopo seche mag odhiambo ema giwuok oko kwaneno ka gikwecho. To chien kanyo bende waneno ka tend kaunti ne wacho ni gidwa bede gi chenro mar neno ni gigolo nyithindo ma kamagi e apaya kendo imanyo kaka inyal ketgi e weche mag somo kata kaka inyal ber ngimagi kata ketem tieggi. Akia ni wach ma kamano gik kanye. Wasebedo kwawuotho kanyakla gi tend Mombasa County to gima timre ni George nyithindo gi kama inyalo tergi malong'o kar dak malong'o ma oyudo kapod onge. Omiyo gima kaunti kuongo timo ni kwamba gitemo manyo to ere kaka iyudo kama ma ka nyithindo gi wuok kacha to gidhi dake. To nyithindo go kena wach magologi e ndara tero gi skul. En nyaka migi puonj bende mondo one kaka iloso wig moluongo ni mental health psychosocial support. Kech iyudo ka moko osedak e ndara ka ma pachgi bende onge kata mana e klas. Koro gidwaro mondo migi hocho mondo kose migi hocho to kose golgi e hocho tero gi e klas to kasa magi e klas to bende nitie kama gidhi dake mingo ka ratichgi dhi. Omiyo magi gin yore mopogore opogore moket kamoro achiel ma joma tiyo ne ratiro mag oganda watiyo kamoro achiel Mombasa County momiyo waketo gimoro iluongo ni technical working committee mang'iyo weche mag nyithindo to gi weche mag mine manyiri. Iyudo ni kada king'iyo kaka iwacho e piny mangima iyudo ka mine ng'eny kata nyithindo manyiri ng'eny moloyo nyithindo machuo. Emomiyo kata Mombasa kochopo godhiambo tibedo ni nyithindo mang'eny mawuok madhi kwecho kata madonjo e duke manyo pesa gi nyithindo manyiri. To ok en kata mana midhiambo kende kata king'iyo kochopo chieng' tich abich Mombasa chieng' tich abich iyudo ka ng'eny ji dhi e mosque iyudo ka nyine wuok kata gin mine matindo dog nyithindo manyiri. To magi mwatemo wacho ni ere kaka wanyalo bedo kaka sirikal joma ng'iyo ratich oganda ni mine matindo gi bende ong'ene gi ndalo kaka ginyalo yuto momiyo kar mondo gidhi gikwechi to giyudo gimoro matin ma gidhi kata ka en ohala moro to ng'ato ng'eyo kaka ong'iyo nyithinde. Wang'iyo ni kata rach waneno ka ng'eny ber be ng'eny achiel ariyo adek moko nyaka bedie. Kwayango odiechieng' ma kama en mor mane mwanyalo koni okay kawuono wang'iyo ngima nyathi manyako mar Afrika ber mane mwanyalo wacho ni nitiere nyaka sani. Ber mantin kawuono odiechieng' ma kawuono kidhi e skunde tibodo ka hatua wagoyo maduong'. Iyudo ka nyithindo manyiri ng'eny sani manie skunde matimo gik mag moro. Kiduogo ng'iyo kata mana king'iyo wach ma divorce ka nokelo gini kando gi nyithindo ma pod tindo iyudo ka mine bende
telo omiyogi nafas ma gibedo angas mopogore opogore mag telo kata mana e kaunti ma wantieni. Omiyo mago ber moro nitie sani ni nyathi ma nyako nyalo dhi skul kaka nyathi ma wuoyi maonge pogruok, obed kata gi anyuola, obed kata sirikal. Tido kata pogre ogolo basari gi ok oyiero ni ma nyathi ma nyako nyathi ma wuoyi, kaka ime nyathi ma wuoyi kaka ime nyathi ma nyako. Omiyo mago to masegoyo. Tido kata kasani kwa mfano Mombasa ka nikech nyithindo ne dhi skul timo penj, ne waamua mondo nyithindo be celebrated on Saturday. Chon kata mana ka wan kaka sirika moko mag sirikal nido ka tek mondo kwalo kata na nyithindo t-shirts, lakini sani do kata ka nyithindo go bende iloso negi t-shirts magi mondo wamigi chuny gi mijingo nango ni gin bende waketo gi okang' mambele mana kaka wakao jamako mopogore mag kwa tieko ang'e ni kuno wuoyo wach odiochieng' nyathi ma nyako, to kwa kete matin jomoko paro ni nyathi ma nyako ni sani koro ikete ong'ala mokwongo ahinya ma samoro wich dwaro wil gi nyathi ma wuoyi. Iparo ni ma be en adieri? Kineno gik matimre George, to jolony paro ni nitiere kaka nyathi ma nyako miyo ng'ala mamalo. To matimre kaluwore ni nyathi ma nyako nowe chien ndalo mang'eny. Makoro kwa chak walos kuom nyathi ma nyako to yudo ka koro waselewo. To yudo ni pod kwa chopo kama dwaro cha nikech mondi wach nyathi ma nyako nyaka waidi ng'ata mondo biro karaka. To miyo ineno ka weche ma nyathi ma nyako mbele. Konyo kata wach ni mar mito mar chuo machal to nyaka kawuono ma en chik mapok okal nikech ang'o, nikech pok wachopo rangal ma nodwar mondo wachope mar mondo nyithindo manyiri mondo wacho ni pok wabiwuoyo nyithindo ma wuoyi. Emrani ka wang'iyo ndalo ma kaka sani koro wang'iyo kaka dhi mane sani ma wang'iyo ne wacho ni ng'iyo ratiro mar nyathi e ndalo ma mang'eny kata nyithindo ma yowuoyi. Omiyo wich pok owile nani kaluwore gi lokruok mar piny, gik mang'eny mobiro e piny ka. Koro ido ka nyaka nyithindo ma yowuoyi bende ido ka ratichgi bende itimo nade ketho, lakini ok e kiwango miketho ratiro mar nyathi ma nyako. Emomiyo pod wadhi mbele gi gorruok mar nyathi ma nyako mondo oyud haki ne kaka dwarre. Ote ni mogik watieko. Mogi kama kaka tiyo kawacho ni yani wan e piny ka pod wang'e nyithindo manyiri, to wang'e nyithindo manyiri, nyithindo te gin romre. Wang'e ni to kaka wan mine, kaka wan jonyuol, e ndalo ma wantie tudruok mar mbui oketho gik mopogore opogore. Ang'o ma nyathina ng'iye mbui, sama nyathina miye simu cha ang'o mo ng'iye simu, sama wena nyathina television ang'o ma nyathi ng'iye television. Wabed ka wang'iyo to nyathiwa ang'o mo ng'iyo e ndalo ma wantiere kod wach mar teknolojia ma nyithindo neno gik mopogore opogore ma jonyuol kia. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mano Mikael Grisolo, ma en achiel kuom jogo mosebedo katemo kedo ne ratiro mar nyathi ma nyako e kaunti ma Mombasa kae. Kokoni odiochieng' ma kawuono ni midhieche nitiere mang'eny ma gineno, to kata kamano ber bende nitiere kiyango odiochieng' ma kama. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko, wawinje yo makare. Bende erokamano ahinya ne jofwambo magwa mago mopogore opogore. George Aoko e kaunti ma Mombasa, nantiere kanyo George Juma e kaunti ma Migori, kanyakla kod Millicent Adhiambo e kaunti mano ma Kisumu. Kapok akawo yo matin bende aneno ka ng'ato wacho ni sigana mano mar nyathi mano mar skul primar ma Mariba Primar more mokalo. Par ni nyawadwa George Juma noloso kanyo gi nyadende mano masomo e skul primar ma Mariba mantiere kaunti ma Migori, ma bende en achiel kuom jopuonjre ma bende nitiere kod talanta. Wachre kanyo ni nogolo skunde e okang' mamalo, ka bende nodhi timo nyaka tich mano mar adhula goalkeeper mano e tuke mago mag Afrika ma ugwe e piny mar Rwanda. Dakika en 37 nyaka rom ga jwang' yiene mar mondo miaka yo matine. Kaduogo waduogo ne watiek thor wach ma bende wantiere godo hingo odiochieng' ma bende idhiale nyathi ma nyako. Waduoge gi ote mopogore opogore ma bende aneno kioro, bende pod antiere gi wele studio mar kaunti ma Nairobi gi kaunti mano ma Kisumu.